Hot majaber makamano nyithindo to koro kaw gino kar tugo giyudo hula magituge to ging'eyo ni midhiero malich koro mako oganda makono. Kata kamano serikal kanyalore mondo kony jodak ma Ragumo. Kawadhi nyime pod weche mag atarogo e kinde ma hula medo kwako gwenge mopogore opogore pachoka, kar chung'ro ma Budalangi bende koro okowe oko. Maheo ji 100 koro dong maonge kar jot Budalangi e kaunti ma Busia. Ponde dak ma Buma Cheke, Igigo, Mumpira to gi Sibuka gin moko kuom gwenge makoro ulo muomo nyowuoyo makoro chuno ji mondo mi omany kar dak e skunde ma alworano kodong mana juma achiel kende tiyaw sikunde. Magi gin puothe mag jodak makae kar chung' od bura ma Budalangi, kaunti ma Busia. Kata bed ni pichal ka gima dok piny, mine gi pod yudo pek e ng'ado nyaka loka wach machuno gi mondo mi gilony wuoche. E skund primar ma Igingo mantiere Bunyala, anyuola ma opogore opong' ka biro bedo miechgi kuom ndalo ma pod oula omuomo miechgi. Kwa kambi nimeathirika na maji imeingia kila sehemu, watu hata hakuna mahali pa kuenda, imebidi tujikinge mahali pa kwa shule, na hii shule hasa iko karibu kufunguliwa. Hata maji imeingia kwa mimea zetu, chakula, watoto wakapa wanalia njaa. Mimi nika hapa kwa ajili ya mvua. Sasa nimemaliza wiki 2, mvua ilinyesha nyingi hata ikaingia katika boma langu. Hakuna pahala ambapo naweza kwenda. Sasa nimekuja hapa kwa shule ya Igigo, ndio nimekimbilia nika hapa na watoto wangu. Sasa magonjwa ya malaria ndio hiyo. Hizi madarasa zote tayari ziko na watu ambao maji yameshawahamisha. Serikali kama inaweza kukumbuka, maana kuna wamama hapa, kuna watoto wachanga, na watu hao wamekaa katika hali ya njaa. Oulago gikoni mol kowuokie gode ahinya to e jumbe ariyo makoth mapek osebedo ka goyo gwengego. Kuna changamoto ya mvua imetukumba, maji inatokezea kwa milima, inatokezea kwa Ruambwa irrigation scheme. Kuna wiki moja sasa, hii wiki moja hii kama wazazi wanajipanga, watoto pia wako karibu kufungua shule, tunaomba tu serikali kazidi kuangalia makazi mali tunaweza kukaa. Apisa marango ler mar alwora osechako wuotho e kuonde ma ji obuokie mar chiwo ler ewi kaka ginyalo geng'o tuoche kaka malaria, nyaldiema e kind mamoko. Luoro nitie ni poni koth omedo chwe, pong' mar Aora Nzoia bende nyalo bedo midhiero machielo ma gikedogo, ka koro gikwayo piny owacho mondo rang kaka nyalo loso yewni manyalo gudo pigegi mondo kik chopie mier. Hii eneo ya Budalangi na Bunyala mzima tuko kwa milima ni mingi, linafanya haya maji yanapotirika yanakuja inakuwa inawaflow, alafu inaanza kuingia katika nyumba za watu. So tuko tunahitaji tu kama serikali ingekubali iweze katujengea hizi damu, hasa zaidi damu ya Namonye na damu ya Busirwa. Alafu tuko na damu kubwa pale na Siongo. Hizi damu zaidi za kusaidia kuweza kuharvest haya maji, ili maji haya pia tunaweza kutumia pia kwa irrigation. Gin kod luoro ni kata mana tuoche ma ikelo kod pi ma ochido nyalo makogi. Gikwayo piny owacho mondo chwal negi kony kaka chiemo, kar dak, yedhe kaachiel kod biro kod paro mabiro konyogi e ndalo mabiro. Judith Omondi, Ramogi TV. Kaka yor kedo kod oula mikelo gi koth mathoth kod kethruok